piem mar favorite chef Michael kod Carla Hall e boma maduong' ma New York e piny Amerika. Oduogo kendo. Wang'ni opek meli kanyar Kenya achiel kende. Nyaronagi Pamela Mburo oduogo gi teko mathoth mar yudo omenda madirom $25,000 e piem onogo. Wan kakonagi, wan joloch. Joloch wayudo mana ka wariwore waduto kendo waling'o ne Pamela Mbulu kigwelo mbui manie tong' wang' jowi mari. Par ni goyo ombulu en nono pile pile bang' seche 24. Favorite Chef Competition 2025 wakile pacho. Otini okelni kod Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. Yes. Yeah. Yes. All right. Yes. Ladies and gentlemen, welcome back. It's called Marina Shumari Chino Jemonambala Chinimina Nombale Mioko, or you can call me Umari. That conclude Nigichake Korekubnario to Portuaco Sitirungi. Yeah. As usual, this Altian Luo Trending Nation. Kumamo Pandi Nyenywelela, and I'm so grateful. You people have been so supportive. You know, I just have to appreciate. You know, you are the ones that are giving me that motive, you know, to move on. There are some people that are giving me, you know, they are giving me a lot of encouragement. They are telling me, Mary, keep on doing what you are doing. You are doing a great job. You know, or else on the other side, there are some people that think that, you know, Umari is trying to go on the negative side, Marjulu, or Ken Kamano Nyakuramogi. Luo Trending Nation, en kuma waketo ni wanyalo wache kaka en, kako wache oko kacha. En manikoro jomoko to guro wa for nothing. Otherwise, subscribe. Kapoke subscribe. One kacheche endo wadongi very few. In fact, we are at is it true? No. 39.9. Wadong managi pra to wadonji 39.9. Wadongi pra to wadonji 40K. You know, but some people are not so grateful. You know, watching you Umari Manyo subscribers code what? No, it's all that way. Umari Manyo code what person? No. Kane na matter of subscribing, juturogi no chako chonde kuro wasewe. To en manani en passion to gi watimo gima oningo bedni timo ne jopiny. Otherwise kawuono achaka duogo kendo. I want to react on something that I said last time about Homa Bay County that was also brought by Atomi Safer Wuda Diedo ilungoni nyathi kich koretek. You know, so when something has been said outside there, we as media personnel, we need to react. You know, that is why you're here. You know, people know Mary for that, and they will ask Mary to or something of this kind. And so we should be grateful when something is outside there and we are talking about it. You know, mane mamio wadembele tokamano beka kwa dongore kakajuluo kawabedo positive. It is so good. You know. Koro kawuono adwa wuoyo gi manyocha Atomi owacho about Onyipa Pajay. No wacho kayache Onyipa Pajay, no wuoyo kuom Charles, no wuoyo kuom Onyipa Pajay, you know? Ken Kiche. Today, allow me put Charles aside because I want to talk specifically egimoma kore gi talent nikech an kata king'iyo status na jomose bedo kaloa nitie kumandiko kachicha ni arts for life. It means that I'm so passionate about arts. You get it? And so anything that entails art, I have to talk about it. And when it is outside there, we'll talk about it, you know. And if you don't want us to talk about it, it's either you leave it or you do it right way. But even if you do it right way, we'll still talk about it, appreciating how good you did it. You know? So it is simple. Bitkoda nyaka wati kinyakora mogi Onyipa pogochona, and I want to respond on that. Onyipa pogochona kendo ange kako gochona te. One Ken Kiche biogochona kachendo. These two people have called different ways. And I want to tell you that there is an approach
on how you can approach something that ondiki nyake muma duoko mamul ema kweyo merema ewinja makwiny to jimbe ajimba bed koda nyaka watiki nyaka ramogi pod lunga no Marina Shumari chieno jamono mbele chieni mineno mbele mingo emingondo boka kati nyalo wacho no mari dhako ngo deni gichake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi ma endi en LTN kuma mopandi inyenyo elela weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulongimani sigandi joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo kete mana kai kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon Luo Trending Nation LTN the best ahead of the rest Ladies and gentlemen, call me Marinash, your favorite MC as usual. I'll be hosting Omondi Makangoy's launching. It's called Which Will Raj, alongside Diang Radida and Pengle Jaluo #1 here at Jiweke Tavern Umoja. Artists that will be performing live, we have Prince Inda, Emma Jalam, Uncle Eddie, Banakadori Masanga, we have Fred Randere, you know, and Omondi Makangoy himself. Entrance 1,000 for VIP, 2,000 for VVIP. Come one, come all. Nivenyo tingo chak anagolo yere chak utingo chak anagolo yere chak wurere kambane ne vai vai bene wera vyamba tugara omina oko wera vyamba tugondo matothum chiengno rana oko papa wera vyamba tugondo matoweri chiengno rana no papa walalo nyango jawaya atugu thuma walalo nyango jawe atugu thuma ni thum ni tokita wuoro mbeta tuwere mano lamna were ni tokita wuoro mbeta ni thum mano lamna sama wera milinya jolang nyathi masaina jothume matinde sama wera milinya jolang nyathi masaina yuora dhiambo manyako to ine mara gima duoga fwenyo unagi jokanyanam wekora konu luo jothume masani wero manamo to magi bayogo jothume matinde wero manamo to magi bayogo anawero chiega nimilinya jolangya ero kanangana maumaduga jananga ero kanangana maumaduga oera taero jaloyo umina tieno ni kanadok dala jathumorenyo amilo terona jugora modwaro lango tina tim nango ken jugora modwaro lango na tim nango ochuna tingo thumba wuora dhiambo achomo tangadala kadhi manya mili mama achopo tangadala baby matumara kimanyo nyathi masaina achopo porotange Amerika kanyonge achopo wiramba dala turga molo ore wodongere no rakoya kenu nga wurwini queen ore wodongere achopo nyangonde dala turga korga molo Nyirimane mila kanyiro yere mana yere rebina na luongo nyajo lango bine sister
naluongo nyajolango bine. Totibiro gimwelo kakung'eyo chike lang'o nyako ni tomosa gi luor totiberna chongo gona piny. Mali luongo no nyi Papa J. Jago ma serious kabisa. By the way, Onyi Papa J is one of the senior musicians that we have in this country, and we still appreciate. And I think that is why he even got the position that he's having in Homa Bay County. Yeah. Sometimes when we are upset, please don't forget what made you be where you are. You know? Onyo gocho na gukinyi sane negin gi Ken Kiche about gimana wacho. First, let me appreciate Ken Kiche. Ken Kiche has called me and is very positive. First, he appreciates what I do. You get it? That is how people live in the society. Even on the other side, when I was criticizing them, I acknowledge that they are seniors in this industry. Entertainment industry, yes. Ken Kiche has done a lot. Aroji Chogo that we see today, they passed through Ken Kiche. Even there is this song of Kisumu City to little, to little, yeah, I think that is when we came to know Aroji Chogo. But it was, if you watched my previous interview with Aroji Chogo, then you realize that Ken Kiche, they are one of those people that I mentioned. They were involved in the process. They were there in that process. So we have to acknowledge them, of which I did even a previous video manatem. So Ken has just called me, and I love the way that guy is so positive. What you know, Mary, what you are saying is a fact. Nikechawa chonia, kajogyo yere kombe. Let us put aside what Atomi said, though it is what brought all these things. Apart from what Atomi said, there is something that I keep on saying every now and then. That you are not successful until your successor becomes successful. And I have mentioned several people in different sectors that are successful in the entertainment industry. If we start with Emma Jalamo is a successful musician because we can see his successor successful, who is Prince Indah. You get my point? So when someone wants to sit back and relax, then you have to tell us what have you brought. Because, as the say goes, we have to have young bananas, or the suckers. We call them suckers, that will replace the old bananas. You get what I say? So when I was talking about this, not that I was negative about somebody, but I was so concerned that when ngamariek somewhere, an intelligent person can say, "Nyini what you sense? Koko kete politics, koko kete siasa, koko kete chuki," right? Good. Now achunia. Ken Kiche has been in this industry. Osegolo jothume mang'eny. Onyi Papa J has been in this industry. You get it? Don't akejo Mosegolo, because we've not shared with him that story. So I can't judge. But from Ken Kiche, I can say he's a successful person because we can see a lot of product from him. So he's a successful person, right? Good. Now, a position moket gini, yemana wachunia, gine position, Mara Sports and something, I don't know the position. Mabende Ken Kiche lero nani, ok gine entertainment
gin sports. Koro en manani gin en gi connection in a Luo entertainment industry. That is why they are being used by different sector. For example, ka sector mar tourism dua timo an event, they can alliance gingawa giken gyunyi papaje to bring them artists. You get my point? From Ken's explanation. So, atomine wa chuchien kacha, ni jogi manipulate artists, you know, like they are given, imiyogi pesa moro, to gitiyo gi gini, mar manipulate jogi. Nikech gimiyogi 10,000 to gidong. Koro kogol 30, to gin gichiwo 10, to gidong gi 20. I think that video is outside there. Everyone saw it. Mangato keke involve. You know, these people do involve me kagimoro se wuok. Sani keno ng'eyo ni umari, ing'eni wanyalo coordinate kodi wa mi tich. Pok ge meya. Though nige nyalo meya, but pok ge meya ga. Koro, anaonge kodi gigi chuki madabia wache mbui. But Ken has called and is very positive. Ken is telling me, Umari, before you do this, you ought to have confirmed with me. Of which I now get number Ken. But I can agree, Ninoka, go chone. Then when we Papa J, mabende claim Nino ninga go chone first. But I remember our last conversation with Onyi Papa J was about me pleading with him to at least retract the strike that he placed. Ingena fwenye na wajoke zongo. Koro kana plead gonyi mondo miyogol na strike monoketo nikech na wero a parody mare of which aningene awaloga walage thom poka bedo ga serious ni ado bedo musician be poka pango ga show. Koro an wende joge ka yudo mamit na mo inspire because I loved Onyi Papa J's songs. In fact, nejo makia oko kanyo, Onyi Papa J is one of those people mane industry mono encourage monda donje in this industry. In fact, I remember one day konyi host adalane. Toko nani Umari ngeni ingige msigi tirawe arawa ini jathom. Ini jathom. Eyodo. Mano andalo nyi. Orwaka otedo na gweno, several things. Oen kare, ko biro Nairobi ka. Ano nyine nekona, Umari, inyalo biro yue kon, no a vibe to, like, no era kamano. And I also loved. Koro, ngamo ko eru kenya timo gire. Koro because Onyi loved me, na wachini, we are team parodini, mabende ya timo, mo neno, wachini bwana usiep vera. I never knew ni it will bring a problem. In fact, a lot of people told me that, you know, Onyika kigolo dhomani, Onyi biro lawi. But he didn't. Koro ambe na appreciate akoni, Onyi is a good person. Bang some days ka koro wero shika like juero parody, ochwada strike. Koro na gochune. Te engi namba na? Koro ka gochune to penye ni, mano nga? Onyi mano mari. Ini ketho thoma, idhe ketho thoma studio. Ipana morkodi. Dak nikona ni golo thom. So I felt sorry because, you know, I never knew that it was that serious. You know, there is a time that you can just go to studio and then somebody has just done a wonderful, you know, beat like Oturi Wunya did it. In fact, we had no plan of doing that parody that day because then by that time on what plan, what were the Mombasa, we had a show. Koro noni go bena de prepare because otieno ne wade kanye Mombasa. Koro walinga studio kamata atimeti megino to
Odhi kamano. Mo nyo puoyo kwa ni bwana indo na koni ni jawer. Kwa the lemo Musa Jakadale cho town. I can still remember ni wan gi Freddy Jakadongo. Wan ge Onyino. Warado kanyo Odhiambo Nyarusiri, we were several people town. Like pani nen kumuri lungu ni Beams Club, Beams something. Musa Jakadala ndalogo nego cho town. So Freddy Jakadongo ne onge gi show. Then kaya Mombasa tabiro to koro ne wan gi Freddy Jakadongo. Koro ne waonge gi show gi Fred. Koro no wariere tu. Mwadhe nyaka kanyo mwagine. Mo nyio opako kaka angamunge wer. Koro, nami history mar our last conversation gi Onyi. Onyi no ng'ado simba. Onyi go se ng'ado simba. Taduoga andeko ne Onyi, thank you so much. Nadhi Facebook. Thank you so much for your support. Une jok mwana nombele kanyo. Cast a screenshot kumono gena strike taketo. Onyi kore kogocho na maber. Anyalo paro ne wane liend baba Mona. Kore kogocho na maber. Umari. Aninge ni kena nyalo timi nade. Be anyalo biro kanyo makoye keret bradara. Kone bwana mago gik mini buogo goji chon. Because I never, oknane sense, makoro wado you are a thom mare ndeyo. No sego yaset right. Kore ka gitebo chako kona for what? Koro yano wang na koni bwana Onyi mago gik mini buogo goji chon. Iwinyo. Ano kenya buoga. Sawa, mago gik mini timo chon. So I did it. And from that day to date, pokwa gore simu gonyi. Poko gocho na, kech kata eno gocho naga. Kata eno gocho naga umari nango. Ani yo migori kone, wanyalo gine. Sani to nagine kama umari nango. Agine timo kama, like no wetu. But bang masetimo thumeno. Emomi awacho seche moko ni wanju lubo kwa duar support G. Because anatimo parody, I'm not a musician. Madangi wachi ni atinami Onyango competition, right? Koro Onyango, Onyi, masani en honorable, kataka his excellency. Ne expect na gochine, kapenje gina. Ipa no nyido do kango. Kaka jiungenyi, okay, picture me Onyi ni godo a ground. En ni Onyi tijetek donge. Mana kaka juwacho ni umari be tijetek. En picture ma is outside there. Koro, ka nangeni tije ok tek nikech no ng'ama badi na mwuoyo kode to ambe ni koro noduogo prove ani tije tek nikech no strike kama ochako gocho na mokona gik mang'eny. Koro no kanya gocho ni Onyi kawinjo gini. An nakawe kaka ene public. In fact, nakawe gi motive kalure gi mambe Onyi no timo na mar striking. What goes around comes around. Kawuni timo ni umari, somebody will not talk. To kiny ka ng'ato timo na ng'ato, you will refer. Eyoda. It is that way. In gigop ng'ato, ji ok bi wuoye nikech in gigop ng'ato. But kiny kicha kibero gigop ng'ama chielo, to jok mono ng'ama koro in gigope no biro refer gop. Koro nikech an Onyi no strike and nobody talked about it. Nikech ng'ata ng'ato luoro Onyi. Right? Koro kana ochako timore gimar giga Tommy. I talked about it. Maonge gaginga gi mora awuoye kendo magolo partner. Then Onyi gocho ka kech. Onyi, isebedo ng'ama jatelo. Gik moko itero pole pole. Nikech dinego ji, dimako ji, ditimang'o. To kata un, dekoro kwanenu. Nikech onge gimunu kukono, jok mono pingo baba. Joka bimbe gi wadino nu. Kata owidhe yien. They had people manenyalo translate negi makon gig mwach. Joka bimbe gi hodino nu. Koro kawuono, kadanga wachi ni ng'ato golo thum manyien mar politics kako samoro Onyi jalamo golo cha. Tawacho ni jomono wero politics machon nun koro onge kata Aroji. Kaka Aroji sani nigi wende moko mowero go dis. Jomono wero wend politics machon onge udin nu. Onyi dhi winjo nade? Late. Nyiso ni kata un mono pingo government machielo cha ne late. But you are to exist. Koro jigocho to wuoyo. Ken has called me. We've talked. Okona mang'eny. And I appreciate and I'll tell people.
Then jidongo. There is a time manoka nyabet gi babwa e table. More reason. Because I was young and maybe I would doka reason kanga mangongo. Then sani baba bende nyalo rito ni to umari to wachango. Koro ok ne kaka neneno ng'ato 10 years e kaka nene sani. Nitie kuma koro chopo ti reason. And I remember the first time ma meet Ken Kiche was a time man gi Fredija Kadongo Virgin Lake Resort echo Oyugis. Iwinjo ka pod gin gi Kokomo Victor kaka manager ne. Adhe gi pesa na itama gate kanyo amanyo ng'among'eyo mang' wadonjo godo. Iwinjo kanyi mayudi onyulo to nyulo wache ni ati ma ng'ane ayudo simi kanyo ineno. To koro kwa bet kama wago mbaka gi Austin Sismat to Ken Kiche biro kanyo kwani bwana neni ki ibiro maber ine social media kiache mekiaya ninging'eya koro kowuok to Austin Sismat kuna ni mane Ken Kiche papa ni kanyi mwasi wuwe gi Ken Kiche dhok to dhok several years ago. Iwinja koro ka en bende nonena mana ka donje industry ayude ka en to enena Ken Fiesta production to gochona ma positive kono mari bwana itemo, you are doing a great job ineno bla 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 bla. Koro gimono timore no baba Ken kamano olero na e kind Homa Bay County Gatomi, olero na Marunyi Gatomi, olero na Mare Gatomi. I have them. Takoni good baba. Abiro Homa Bay 16th, Homa Bay 17th, 17th be Homa Bay 18th. Karamanyi Ken kabiro sawa. Tonyi togocho kadhao. Kendo omia chik mondaruchi gimoseketi. Where on that? You people, do you know how much it costs just to have a content posted on YouTube, visible and audible, audio-visual, that you can hear and you can watch? Whether 10 minutes or what? Do you know what it entails to have a content on social media? Then you just want to give a command like that for it to be pulled down. Surely. And then you are not the only person that has been talked about. That a lot of issues have been addressed there, of which some of them are true and when worked on or upon can change our county, Homa Bay. Especially ne joge wa magoyo thum kata mat entertain wa e Homa Bay County. Anawacha ni awateme ni kapokuya e kom. Tomari moro ne wache ni awandalo joge ne wa benefit. Iwinja. How many people are coming from Homa Bay that are talented? But Ken nuko nani aumari. Gimi wacho no to true. But wala also studio. Sani wasegeru studio and there is money allocated for that. It is only equipment that we are working on how we can purchase. I said, it's okay. Then I love it. I appreciate. Makata auditioning monotem gi PPMC. Ka gibiro makoro get the record. Gige Madaraka. Get the team as studio mar Homa Bay County. Isn't that good to appreciate? It's good. But ka kwa uoyo yini wachu mani ati we akuni kako nyango dhaona. En jatelo. Nyango dhaona. Onyi dhao. Wangene. Onyi dhao. We will ni anto okan ngamono wachu gini mamen. Makano ponia tinga mitimo ne marach. Tono ningi kuongi itim ni ngane atomi. Kata kane neko. To ni nege babende no kokelo gini. To an ka koro sekete mbui.
Papa J. Hi. An. Oh, chane. Alinga jatenda. Mambo ndia. Tujundi ni penja telo yao. Koso yini office. So. Nimeketa YouTube nini? Ini ga diori mane. Mumi tiyo kikao picha namo kinyisa miketa YouTube channel mali. Adieri. Dong sauce ni kanyo. Kani jisikia market ya inyani kisa moro kete ne ili. Okini kita ke picha ni kipitom kende. Mara ti dugo na kito mali. Sawa, we are good picha ni. Ngeni ni tire gikuma kama kapuki team. Gochu. Penjo ni jokeni yonge namba na. Ano. Gochu jato jatelo kata papa ma. To ngoma timorani kiwinjo lerne kasi kwago ahead market yitu. Ngeni wamanyo ga ni. Subscribe. Okuni go manye yo manye go nyo mara. Ngama jombo. Okni Ngama okana na chua. Okni ane mamanye. Ingene wachni ukawuok godo from nowhere. Iyo ingene dani mawuga ge wachni mawachni mara. Na Iyo no si wuoyo teori mana in gore wachni no bende onge. Momiyo na wuoyo clarify, it is alleged. Koro gima alleged inyalo wacha kata ngata nya wacho ni it is alleged. Mako wacho na Tom samane wuoyo wachni no koketo kata mana picha na. No wuoyo as Tom gima na paro ni mind no yene wuoyo nte jane. Oyene wuoyo Oto ini ngama wiele, mabuno ke Papa J kina chalo ki behavior smart. Kinyala kao picha na tikete YouTube. Kare waket picha na gitom. Ere kimanyalo bukuriti kao kama nikete YouTube. Nikoro jikoro nge YouTube. Kada winjo. Koro mori nyere. Okay, kama no jate. Waditia wakati mane chuanya. Ikiwa kitu moro ni wabogo jichono. Niko na anu kama isi mimi wabogo jichono kunyala buogi sana. Adwa kwa nyingine na polite way yo maji. Aja lo maki. Mano to is true. Ukaminya lo tera bende unge Kenya kasani. Kata ndalo gote. Tingama budala, igama burunde waka, wabudo mabeika. Wedwaro chwanyoro ila ko disate. Ineno kaka jitimo an pare ni onge kuma secha ye kata dichiel. Kuri jok matimo go hao tim lakini jok matimo go. Gitime. Adwa ma wacho kora ok ni katumi otimo gimoro to akawo koro an nuwa wuoya te lero. Ok ni an makoro tiredo na rida to tanto ni mabuti kanyo to poke mako. Ikona ni papa. To gi wach mato mi wacho ni en wach bila mane ka pok ikete YouTube channel. I think ni ngegi ma YouTube channel and ngegi ma TikTok and the other time an makocho ni last and magocho ni kiketo na strike ni ngado simba papa gigena na dirtan poka chai ko makata sani ya gocho kiwacho ni ataketo picha ni mapa na kuonga admit ni kare wa gol picha ni nikech wache ni to sauce ne kata ka wuono koponi eti ni kore yale to sauce ne na tomi Adir Manyasai. Koro Anna react on what Tom has said. Koro inemini wacho ni ken kama papa. Ininga makabiro katambita to hosta acha ya ongego. Kendo acknowledge ni you people are senior, you know what music entails. Ko ilago wega gitimo kapuki. Ene sana ngama jatelo. Ko pogori wachira matum. Aelewa nge. Dance politics Yes. Koro midenyo mag Tom mang'eny. Midenyo mage mang'eny samoro. Yes. Kede ni odwani mondo omany samoro graduates. Tom kata kama mana yuda appointment letter. They immediately mana yuda for 1 week. No wuoyo mang'eny e social media like 1 week Tom ne mana nyenga dika sio ya ene mono wero mama siango gilago. No kadwa. The moment people kurigi janeko. Ibedo janeko zaidi. Moingo janeko. Obilenga lenga.
Kore elenga yes. Tanya mana wakawa pumua mi emo tima pumaro mabei All Stars motime. Okadhi keto gini te. No wacho, and they are correct. Kaka gin correct. Though ni adwa kono onyi papa sani ojatelo. Anto mano gima wacho ga pile. Ng'amok nyal gwedha ok nyal kuonga. Sawa? And wawe uru ketu ni gimoro kosebet marach. Kore kiparo ne ng'ato. Mato kata ken na kono. Ok ni sama gimoro kosetimore kore ka au mari ng'eni ini wuodo mabe. Ing'eni wanyalo miyi tich. Pok umiya. Koro, we uru keto gini kaka defense mondo ji obed maluor mondo we wach. Kubedo open, jatelo maber en ng'ami wuoyo kuome. Makata Mama Gladys Wanga. A lot of people wuoyo kuome, both positive and negative. Betri ok nyal liel gi negative lilo, be ok nyal liel gi positive lilo. Nyaka wabed gi opposite ang'owa polarity. Polarity no tang'eni kora lal ne jajawa. Yani positive gi negative, polarity iluonge ni polarity. Terminal moro bedo gi positive, terminal moro bedo gi ang'owa gi negative. Eka gini ringo. Mane momiyo iyudo ka government makata opposition is strong. Mano government matiyo maber. Nango nikech koko gini to the other side. Okinya bedo ng'ama ji dwari te. Ineno, to ka un poku ugine empower bende media manyalo wuok kaka Homa Bay. I gave example with Simi Kenya. I told Ken Kiche. Angoma mi gige umutimo gi te. Uwacho maber ni uno ketu a sector mar promoting upcomings, right? One upcoming artist ma we've seen you promoting. We don't have a problem with that. Aroji Chogo, Othicho Jasuba, like artists mangenyo ose benefit from Mama. We don't okatamra. But kwani wan gi jower kende. Comedians adi usetimo ne ango tu bedo gi events. Have you ever included them? Yeah? Wan gi jo kamera di. Mane gine kanyo. Be use invite gi kata mana gine achiel. Though ang'eni county kaka ng'ato kaka Mama to negi japicha ne en dalu campaign chatu jidhe kamano. I understand. What about MC? Makoro an kakoro gigusegire kore ka umari ng'eni wuod dalaka, umari ng'eni wuod dalaka. A wuod dalaka ndeo. What do I benefit from there? So ka atomi no wuoyo. I took it from that point because we have a lot of talented people that are also suffering. Jomoko go manam jengo kuondegi. But it is good ni Ken owacho ni giselgero studio. Koro nyi Papa J beno ningo bene wacho ni au Mario Ken kamano en kama ok ni dhaona ka nyathi nikech ok anyathi eyudo to moka nyathi ni koketi team. Okay, it is good, we should defend our county. We defend county wa krach kadagi to defend county wa kwase wacha chiela ria de kolosi kori wacho ni umari kati rach kati ber ok ni umari kai rach no umari kati ber rach ni webro wacho bang kata rach ni to konego wachi. No, in fact a good friend is a friend that is telling you that, you know, your eyes are dirty, please wash it. That's a good friend, not a friend that will cheat you. Oh, angiler kenango tu angiolel. No. So I'm a good friend. Onyi Papa J, I'm a good friend. Gigi okni ji okwachi gi ji wacho gi to kamera an kora bira wacho kamera, right? Yeah, but Ken Kiche positive, I love that. And gima unge plan ka en kako wache no, I love it. Gin gi plan mar bedo gi gima na wacho iluongo ni Luo Talent Search, Homa Bay Talent Search, Homa Bay.
an ing'e natimo ga Luo talent search koro gidwa loso ma Homa Bay iwinjo to kata an kaka an gi Luo talent search kabiro Homa Bay ka gini oselosi to koro ang'e maber ni adonjo kuom Ken Kichego nyi Papa J to gi supporta to ayudo talents tigolo ne giwer nikech yudo ka studio be osegero Homa Bay kanyo simple manyiso ni gik mwacho gi wadwaro ne mana ne county ber to magi ok kete mama nikech dongwa ng'e ni ng'ane gi nyomako kacho ok joge miwuoyogo joge miwuoyogo to ok ni ati kowuoto yieni umari koro wabiro luor mi tich pok omiya for all those days to pok awuoyoga koro tasebedo ka chiemo you get it right wawe uru keto iseneno oting lum kama ne dhiang oko cham kori olwalwa kama madhi dhiang poni wuotho rumo to oko cham koro uru liero ga tich sama wach moro wuok ngai biro tamwa mi tich biro tamu to ndalo mapoko wuogo to be poko miga ji tich you get it right wa empower uru media samoro be ka mama nigi event kata mane pap kanyo ka koro jok ma Nairobi gi ma samoro chiwo kata mana kata jothum for example John Junior ayudo no miu kata to kai moro ni ati udhi utim mana coverage to gini koro county to kuketo media matindo tindo gi nikech you have to empower them kuketo media matindo tindo gi nikech gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. LTN Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela jini Nairobi simi ni Nairobi but kopo ne kuru gik tiwinyo manodhe dala nyiso ni koro uduogonu kiangawa ni Nairobi kugine to dala. How do you include this your jogeu magi nyithindo unu media en mana national TV ku promote joge wanere ka kwadonje ere kaka LTN benefit from Homa Bay County to Ken to jaluo mung'eno mari to timo gini onyipa pa jaluo kendo gocho direct ka command mondo gol ni o protect rego an ere kaka nying ma protect no an konya. That is what I'm asking. Nikech kata in I protect mana position ma konyi. That is what I'm trying to talk about. But I'm not saying ni ati awacho nikech ok konya. But awacho mondo mi kata kopo ni wanwa nenore jo maricho to jo maber. Jo moko to winjo maber. That is. Then secondly, let me address Tom. Ilungo ni Atomi Safe, Atomi Ure Diedo. Nitigi maken kicho wacho. Aninge calls ango. Calls ango. Makopo ni ati niyo the marach ni ati yu. Umari no kawacho kama nange calls. Kata maru nyi a play mana mateni kecho kadwani wadonji into details mag office mwago mbaka. Same to Marken. Marken okadhi play. But kopo ni ati o the marach ni owachi ni gima wacho ka Miriam to ange call. Sawa? Kendo en call maler. Call maler.
So, Atomi safe, Atomi would adiedo, Atomi you are a legend. And it's a bit of Homa Bay County. You've worked with several people. Atomi, let people respect you, not fear you. Let them respect you, not fear. There is a big difference between fear and respect. When people fear you, it means that you're an animal. You can't be talked to. You can't be corrected. Somebody can't reason with you. And I see that's where you are going. You need to be respected, not feared. Ber, kaka LTN, wapako kuma ber, kuma richo twawango, as I said. To kanya bedo ni LTN, an gik marache ma air. Kawuono mabeyo timo marach, kinyo mabeyo timo marach. No! Nitie kuonde mwapako congratulations, kuonde mwagine. Atomi, when do you plan to appreciate somebody? Moko konyi, mokonyo ngato. Because we need not to be egocentric too. We need not to be egocentric. You need to appreciate when somebody has just helped to marry, in poko konyi ga appreciate. Appreciate the koponieti ija mbui, like in wukni, you are one of the media personnel. Then you should do both sides. But kingeyo, Atomi will come, owoyo maber, aere ni kecho wacho gimane chunye. But angomi gik mane chunye Atomi, wuk ma negative. That is the question. Atomi should come one day. Opak no kata mana kech koro siwuok no wuoyo. Iwinjo. Opak gima ng'ato timo Homa Bay. Opak ng'acha. Ok ni in motimni. Ineno. An kawuono ka Homa Bay County onge gima osekonyago. But I appreciate ni osebedo kokonya roji gene. Homa Bay County osekonya roji chogo gene osekonyo thich. Anto onge. Totally nothing. Eyore maber. Nothing. Tonge chieng masebiro ni eti koro ayanyo Homa Bay County. Kasto ko miya pesa moro matin. Inya miya pesa to ko kony. Inyo. Tinya we miya pesa to county ber. I appreciate. Iyudo gini. Emo mi an poka believe wach moro mar ni ko mi pesa moro matin. Wan koro wan e sirikal. No. Have some of the things that you can say 1 or 2. Okni in komi 50. Emo mi obe wasebedo kwa yero jotelo maricho because we are working for our own stomach, of which it is just for a day. Like somebody has just given you 100 shillings. So what can that do for you? Okay, let me upgrade. Let me make it 1,000. Okay, now tell me, like you want to do your own shopping. But ka ng'ato me onyiew ni mari kamera, ng'ato mi Aroji platform. Like Aroji has really grown nikech jok michoko ne Homa Bay ka. To samoro kata en kopo no loso show kende to konyal choko jogo. Jo michoko ne Atomi ka. To kaluwore gi rate ma samoro enti, to nyalo go show owe onyalo tieko thom ka joka ka to konya choko. Koro county ochoko ne ji. To county chako chiw matin mar appreciation. Why don't you appreciate Atomi safer? Then, koponieti en personal difference, geja follow your fellow musician, kata jok miniti yogodo kaka Ken Kich. Then it should not go to the entire county. I do say every day, like there are some people that are, okay, we have difference, okay? Eya jawaka. Koro kabikani eti ni bwana jawarach. O angla onge gima timo. Igo koko. Kare ngata dihe muno chuanyi. Wach ngano. Ni aja wato ber. Lakini. Onyi papa jay. Nuketo na strike. Talk of onyi.
Do not talk of other people. Talk of Odongo Swag, no keto na strike. Do not talk of all artists because dongati moga magenda poko keto ga strike. Dongati moga magelisha to poko keto ga strike. But koro ini ijumu ni ka ngato chwanyi to koro en county as a whole. I think that's where we go wrong. Atomisifa. That's where we go wrong. And nobody can talk about this because they are afraid of Atomi. They are afraid. They fear. They don't respect. But I believe ni respect. Tokoro duabet na maber mulo fear. Eyoda. So, Atomi, iwa chugi mani chunyi. But learn to be positive too. Learn to be positive too. You are my guy, and I said very well that Wangni Kabiro Homa Bay, of which it is 16th, 17th, and 18th. I'll be around there. One Gisho Mardi and Radida, Ote Morebo Cage, something around Kabundeka. I'll try to reach out. Manaka Nyalore. Ambi ukachunga gikmoko. Ka nyalore ni wanyaro mugato misawa. Kwa nyaloro mugi ken kiche sawa. Any other person mwanyaloro muga around Homa Bay. Sawa. Ana se chope stage moro makoro sawa because ana se saji chien kacha masayo nyaku nyigi ni masani gocho kawacho kia mondo gol gige na sayo marach oko nyalore to jiwuoyo iwinjo jiwuoyo to ano kakao ga site ana kunga kele kaka en casta team analysis taloso king'iyo ga items ga gen ga ria chiel en ro kako biro Casto, kose kete tatim analysis egimana post. Kaka sani kora team analysis egimana post about Onyipa Pajay and Ken Kich. And by the way, you need to be very positive. Ungeni nyaka uokuomu. Ni kech kunde ma untiere go be a public office. Not private sector. Koro private office, public office, nyiso ni mago offices wa. And wane mwate mugi mwalungo ni monitoring. One monitor. Toko wachi gimoro marong. Iwachi wachi ni oken kama en kama. Iwinjo. Toki kithi second person ka first person to tamidil ko. Iwinjo ka Tomi owache maka Tomi kinyalo. Kopo ni ati tek kwangi go Tomi. Tim ni Tomi giminyalo. Ok ni ati umari to kuri ireru irido komari ridori. Katomi to twenyo tekuru kumari ridori. Ok mage gik matagega. Ani ngina nyalo maki. Imaka katom to podi wea ni gine. Iluongo Django Resort. Koso ango matimore. Team example give the source. Mubede LTN. Ya Tomi Sefa no maki kawuono kalore gi manyocho wacho kuom Onyipa Pajay kod Ken Kiche mabende no mi otere odang'echo goye gidi no koro wambi biro nwa ang'o mi ukawo information mar Tomi tuketo ne jika otherwise gik mwatimo gendi magi to magwa malokol mawawuoyo wagombaka gini en gambaka. That is why we have a low trending nation because this one you okenya yudu gigi a mainstream. Joma kona ni atikiana bed professional, I don't know what. I don't know whether you understand these things. Social media. Koren watime kama. Wagomba kama miyo onyinya logo chona direct. Otherwise ginde de a citizen okinya gocho de macharia. You get my point. Kasto weuru gine moko ilungo ni ubabi. Gik mane ungo chon. Naro kinya wukuma. Ano kanya tiya nga. Anko wuko eto nga to neno. Ose kalo. Ndalo ko no kijatelo. Ndalo ko maybe. Isibiru jatelo ini office. Kutamia inya. Ini kaka jatelo. Tidhia. Ilungo ni the nearest police station. Tukuri ilunga Tomi. Dambero ane nearest police station. Kuri ilunga. Wacho ni bas koro redore. To kwa tim gini makoro nenore ni akarumari emocha. Nikech anakwero nyi. Takwero Ken Kiche. Takwero nyaka Atomi.
It is good to say what is in your heart. But heart nini en negative manade. Main every day. Ena gik ma negative. To mana mutimoni. The problem mawinjo ni negatomi. Emo complain. Jinoko chul pesa mo machalre. Somebody like Emma Jalamu was paid over 200,000. A event monotimore Homa Bay. At that particular point, there are some people who chul 10. Tie yok mono chul 40. So atomi nebe to chul mokutu quote. Nikech enen senior. Adire dir manyasai. Kataka wuono muluongo mana jaman. To pesa na. Ok nya romo gi pesa mar Eric Omondi midhi chule. Pesa na. Ok dhi romo gi maro gina koko. Leave alone that. One gi launchings matimore Nairobi ka. Anamondo. Anumari. Amondo. Sadek na sedonje venu. But nitinga mono donjo sa pagareyo. Remember. MC matiyo ka gija thumno mapodu duangere. No de kanyo sa pagareyo. But samore de chula lofu kata lufadi. Kata lufade kangeny. But en ga lufareyo kadok chien. Donge. Aya. Eno miya lufareyo. Umari donjo sa adek. Gin gidhiangre dida. Gidwara luf pradi. Prareyo. Apaga beach. Apar nga maunge go. Aya. Dhiangre dida gini kore kodonjo sa adek komeda ngwen a beach. Auchiel ogaubi no donjo. Auchiel abirio. Ogaubi na kore koturare. Kore kodonjo. Ogaubi na dwara luf miedi. Kata pra auchiel kata pra beach. Na maunge go. Koro kane chulo ji. Pesa mar ogaubi na chula didi. To pesa na chulo manu mondo cha didi. Nyiso ni ng'ato ka ng'ato ni level ne. Talk chul what you deliver. E chulo maybe crowd. Ing'iyo numbers ma in go. Maybe ing'iyo experience. Otherwise iya yudo ko ochul kata manu bina 100 kumano chula 30. Tuwadhe. Tana chwado mera masweta. Makone ne umre tuji nyero ne. Tubirang biru wacho wanyini. Warembo mpo. Welo kore kodonjo jo Kisumo. Well Jona. Jasuba Jona. Jo Kisumo Jona. Anyena Jona. You know. But after, en kosa ko Jona mnego tolor. To tieko. Odwa tieko 1 to 2 hours. Kata 3 ko temo. To wuok. To chako wego mari. Kore kang ogaubi na biro ni. Umari no mi pesa dini no mi prodek bana jogo dongi pesa ni jine chulo soso. Koro kanyo te tomi marwa notimo marach. Si mi hino warga tomi uoga tomi. En no mi pesa mukutu kuot nikech igone godo erokamano ideo go wange kako ng'ama senior mabesa moro tinyalo yudo ni nyithindo mapiny ka to wer moloe nikech joga to pod nigi energy, it is true. Eyoda. Koro Tom marwa kanyo to nitie marach. Agreement maru bedo agreement maru. Ok idhi inside other artist orach nikech ng'ato no mi 10, ng'ato mi 20, ng'ato mi 30, samuru mi 40. So according to you, you feel like I'm given 40, you know me edi. Gino temore kata mane staff. Ichulo ji mopogore because the agreement was different. Kasto gima ng'ato timo pogore. Iyudo ni ng'ama dhi e class mapuonjo PTA. Ichwado kanyo 10. Ng'amu bet piny man nigi kom mawirore kamara ni ndika. Ichwado kanyo 40. Kore kanitie ng'ama beto kacha bwana maluye chwerne en groundsman. En jini obete staff room en onge kata office. En imiye kacha 5,000. But gimora mora dhi mbele nikech ng'ato ka ng'ato nigi position. Koro atomi ing'ama legend isebede industry. But koro
in ing'iyo mana ma negative. Though ne wacho gima ne chunyi, but chak wache be koro ma positive. Mondo mi koro kata kere fa. At least jineno ka ma ne wacho ma positive, ma negative. Ok ni ati scroll videos a beach magato migin negative positive negative to positive no en ngama no leme, positive no en ngama no konye, positive no en ngama no miye pesa, positive no en ngama no positive no en ngama no positive no en ngama no positive kwani ina luore ni kanyo kata ngama konyo ngato be pake ngano kaka ana pako jalango pile. Jalango poko miya kata siling. Pako jalango bwana, jalango chunye ler. An po kata siling poko miya. An kata call kama pok na gocho nega jalango. Warumo ka mana event mabene PR moko mag buonjo go tokalo. Tapake. Ok ni arito nyaka ching jalango konyo bwana, jalango ra. Ching ma jalango miya microphone. Jalango ber. No, it's not that way. We need to appreciate what someone does. I say there are some artists man ok gedwara. Ok gedwara. Seneno ngama ok dwar ng'ato ok gedwara. But giwer. Wachin ng'ane nigi energy. Ok ni nyaka ng'ato. Ok ni ndalo mono udongo swag mi advertisement. Udongo wer. Kano weyo. Omiyo ng'ato koro udongo rach. No. Kwani bedo ni okomi gino koro nyiso ni koro udongo. Koro mane machako kete ng'ama rach. Ine mupogore kodi, okopogore gi entire country. Udongo kumi advertisement ndeyo, but oweren en gi energy. Ya, wawe bedo ng'at maka wuono ng'ato konyi, ng'ano ber, kiny ka ng'ano dhe, ng'ano rach, Un emupogoru. Otherwise gik modong to pod ni anea intact. Ka ng'ano ne werga, pod ower. Ka ne en ga leader, pod en leader. Ideologies or maybe ideas or maybe feelings or anything separated you. But that one do not make that guy a bad guy. Iyude maber. Bedo ni okoth ok dwari, ok nyisi ni koro okoth kiewa ni be okia wer ma, to chon to ine mine lando ne ji kako wer. No. But you know, Koth is a pricing artist. All them are bad. Shows gay, rock ne, videos gay, all them are bad. Doni anto kotambua. Tomano kete, bad artist. Papatini ge ngai. Uraki gocho neti sari, ti urenade. But mano kumae talent. Ni abi papatiki ya weri, kena ngote chondo. Jeff budho gi thumi mi mute okidwa winjo gik mowacho ni e WhatsApp. Ikete archive ko wuoyo to chat kende kono. But that one do not make him a bad producer. Kuro mane problem matominigo. Ni en kuchwanyuru kode to nyaka irache country te. In fact the whole world. If a kaber ngama oningo be ne mayo life. Optim gamano. So that is what is there. Koro good news from Homa Bay County. Eni genge mpango maber ne youth. Gima wacho ni mawach mowuok kuom Ken Kiche kik ng'ato chieng' moro kokotim tuko nanu mari dog ni promise wa I'm not a leader ma Homa Bay County. Noko yera pokinena e jotelogo. Koro awuoyo from what has been reported an gi call ka poda biro kanogi for future reference. Maka chieng' moro wacho ni bwana dong no wacho nwane ma tuwa play. Ken gin ka. Koro kokutimo tuwa biro play. Gima ng'e ni position no to kububere nyaka chieng'. But wabiro refer. Gik munu wacho ni udhi timo to ge mutimo. And Koro, good news from Homa Bay County. I want you to get this and appreciate. Gisegero studio.
nyiso ni very soon ka in Homa Bay County golo thum ok en gima biro chandi. And iwacho ni mago be gik mamedo wang'o iye Tomi nikech koro en gi studio ne to neno ka county be biro gi studio manyiso ni oneno ka gima koro ji ok bedhe kore. It should not be that way. Ute mang'eny ema kawo welo mang'eny. Weneno ni ka wadu gero ot to koro ineno ni odi dhi bedo useless. It's not that way. Koro ne upcoming artist ma Homa Bay very soon ubro bedo gi studio mani Homa Bay kanyo kasto bibro ket talent search kaka moro ma jatimo cha momako Homa Bay. Koro maybe ibro time pa constituency or division or any, depending on how they will agree, or sub-county. And I believe that is a good move. Moro kendo, mabende bear seriously, and they are also having a plan of having their radio station, of having their podcast, mabiro bedo sponsored gi county, of having in fact they have plans for content creators like Omari Gini. So we just hope ano kani county omiyo ka gigi kotimore kik ng'ato penje no Omari dong ne wacho poka chung koro kik ng'ato miya pressure poka chung koro kik ng'ato kel pressure demba. And I think magi gik maduong' mabende ayago kanyo manyalo wacho. Another thing, any Homa Bay is very active. And the activities mang'eny seriously. Sani kuma wantiere ni kata karka na winjo ka ng'ane kwano gi kacha. They are over 8. Kaka na winjo ka Charles kwano gi kacha. Piny Luo, Wangi Madaraka, there are several. Mie uru priority ne jo Homa Bay. Musicians ber kata kukelo madongo, but matendo gi be mie uru priority. Ok en Aroji Chogo pile, ok en Uthicho Jasoba pile. Wan gi jothumbe mopogore mang'eny maya Homa Bay County. Wan gi Elisha Toto, Homa Bay County. Wan gi Odos Jasoba. Odos Jasoba cha Homa Bay County. Odos Jasoba, Soba. Odos Jasoba, Homa Bay County. Nana nonke chiyoso ikocha koro ogine. Wan gi Wanga Jakolando, wan gi like several artists. Incorporate these people. Mondo me ng'at machala Roji be kikonere ndalo moko ng'at machala Roji mosebedo supported sana gi county government. Na winjo ka be chalo gi moyware gi county kia pesa di odong kia ang'o motimore. Ng'ato kiluonga enya to samoro oduogo neno ni mano right ne mano privilege. I think ni mano be gimomiyo we kata mana Tomi. Nikech adier ma Nyasaye kumichieme san michieme to koningo bed ni EPL. Wadigini wanyalo PL gine ma Homa Bay kanyo ke after all onge gimo pidho wago nyaka sani. Mose wachi ni makoro timo ne Omari onge. Donge. Kendo mano tadir magata un kuwuoyo tung'e maber niya onge support mabiro koya Homa Bay ni ati Homa Bay koka sandora sanda Nairobi ka to ok achiem. But Tomi gini to sebed ka bedo included. Ma wano koningo gochunwa simu Nairobi ka ne wa support ne wa defend Homa Bay. Tomi gini mono ningo bed ni defend Homa Bay. Aroji Chogo, Uthicho Jasoba. Koro wan wadonje. Ka jok madala to defend. Uwinjo maber. Koro ne artist mosebedo ka benefit from the county. Beduru jok ma appreciative.
appreciate the little that you get. There are some people outside here that are yearning for that chance. Then gimarachigi, my fellow entertainers, we don't give back. Jothumbe ng'eny to jogi odhi e vetting moyieri. Ere kaka igone Ken Kichero kamano? Ere kaka igone Onyi Papa ero kamano? Ere kaka igone ng'at moro mondo next time opari. An gi NGO mase work godo over 5 years. Over 5 years. Nawege chon, natiyo korika ni village, nawege chon madara biro Nairobi, they still look for me. Okaket nege usta, nikech nege yuda ka stano honge. And I appreciate them. Ok ni ng'ato konyi tichalo gima in eme konyo ng'ano. There is an event, mono luonge Aroji Chogo, it was about 40,000, mene the may. To nen gotieno gi godiochieng'. Koro perform gotieno. To Odiso Nyawang'aya odonje stage. To ochwade 10K ye stage. Jok mowuotho go ka bomiye over 10K. Kiny gokinyi Odiso Nyawang'aya oidho stage ochwade 10K. Kiny godiochieng'. Jok mowuotho go mochako luwo gavana cha ochako chwade over 10K. Eyoda. Kore ka 40 ne mono ningo miye chol miye nade? Omiye. Kore kochako complain. Ni gini tin kena ochako mede gadao 20K. Kore kochako dio post. Ne kia ng'a udongi balance ne. Kia ng'a udongi 20 ne. Kia otibore nade. Mago gik maketho chunji. Oningo bede ni wawacho negative to positive to wayie. Ni akato ne ber. Koro ne artist mosebedo ka benefit from Homa Bay County. Mabe I think ni counties mabende aneno ka artists are very active and gibedo involved. And Kisumu ge Homa Bay. I love that. Kisumu, they are being involved. Homa Bay, they are being involved, but partly. Homa Bay kose makini na Aroji. To kore ena Aroji Chogo. Okawach na Aroji Rach. But do we give chance for others too to portray their talent? MCs to unga kanuse wacho no kao mruako kode madongo. Wanto kori igo chunwa go chesa makoro weche serede kori kige umari wabiro luor mi oti use mi akarango. Ken, yino siepa baba. Kora muse luonga ratego makoro wacho ni betray the county. Wabeduru positive. Wabeduru positive. Gino webedo veta. Maka koro one umari to chali umari jalwenye go ng'ato. Gine. No. And after all, okanya fight nikech uni office. And you have every resource that somebody may want to have. But just remember, anytime to do the right thing. Don't be the best, but try your level best. But however much you do it, people will still talk. So just ensure that you are doing it in the right way. But I thank God, Nikech, and Ken Kiche for all those days, poko go chunaga, pipuda ongega nambane. But kawuna yudo nambane. Nyaka nunyi papa jay goyan strike nda lucha. Nyaka kawuno kore kogine. But koro ngena Wood County. Manto koro ngena Wood County. Kagige se work. Beduru positive. In fact, gik ma wachoregi ema nyalo correct ng'ato. Nyalo correct Tommy, nyalo correct Ken Kiche. Because wow, ana wuoyo ga all round. Ano ka wuoyo gi feelings ni ng'ane no semia pesa, ng'ane poko mi. An media nani okakete ga mar pesa. Onge ng'ama chula ni bwana wuone ng'ane tim gine.
By the way, for your information, an media ni okchula. An ema sponsor media ni. Gitije na matemo. You people check mo na dhinu live kati yo no ugo na pole. No wachi no mari. Kare wasebedo kwa mistake. Onyiko na nadwaro subscription. Subscription tadwaro, by the way, subscribe. Inga mangeya subscribe kapoki subscribe. Tokanya dwaro subscription gi nyingo nyi Papa J. Nikech didwaro subscription gi nyingo nyi Papa J, to no ningo bene nyi Papa J ni 2 million kata 2 trillion subscribers. But nikech embe ogomba kata mana 100,000. Nyiso ni embe polo dwaro subscription. Koro weuru rengo naga e subscription pesa tich. Mea tich imaka go. Koro next time koro ngeni akacha tich yae. Lakini ibiro meyo medo we miti. Ibiro bedo we miti. Ngeni ngama MC. Umoya nyero. Oya nyero. Onda logo tena sebiro kako MC ganyi. Weuru wache diri kaka en. Ini gocho ti wacho mana ni yawa. Ok en kama. We promise a tich moki bi meyaga. To biro miyo chieng' moro arom kodi kumoro. Takoni ka in gi jogo ni umeri ochaji. An ok adwa fake promise. Ok adwa fake promise. Kada mondo mi koro achak luor ni tich biro yaw Mabei County. Ka giloso radio ibiro keta kanyo. Sama giloso podcast and one of them. Ka gitimo gini ibiro miya MC. Ano se nyuola wuoyi mechandore kende ang'eyo godo. Abro make pesa biro make mbele kama kata ok adonje gi e county. But adieri manitie to nyaka wachi. Tikwero Tom, ikwero ng'ane Ken Kije, tikwero onyi Papa J. Waricho wate to wabeyo wate. Tangomi unu meje, ngami ngato meje mana negativity na imuliere kama. Things evolve. No nyuoli ndalo ma media ne Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN, Luo Trending Nation, ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Hello ladies and gentlemen, this is your favorite boy, The Young Radida. I'll be hosting an event on 26th April 2025. Omodi Makangoe will be doing his album launch at Jiweke Tavern. I'll be hosting the event alongside my fellow MC Omari Nash and Pengle Jaluo #1 on 26th at Jiweke Tavern, Umoja, Nairobi. We'll be having Prince Inda, Emma Jalamo, Uncle Eddie, Banakadori Masanga, and Fred Randere on that very day. Welcome. Entrance 1,000 for VIP and 2,000 for VVIP. Welcome all at Umoja, Nairobi, Jiweke Tavern. Welcome. Onge majine uoyo medio yudika poketho. Cope up. Let's go. Let's move on. That is it. Barka kuru jiubiro ni kikiwe nyenga an nyenga gero tekera ngo. Uoyo go mapor gero nyenga go. Yeah. Otherwise anatieko. Omabei kanya bire machiegni gi kamera. Kamera na gi microphone. Very soon I'm coming there. Not very soon, manoto. Anyalo bidu very soon marudu Yesu. On 16th, waselwar Omabei. 17th an Omabei. 18th an Omabei. 3 days. Wadhi bedo Kabunde, Kabokech, ilungo ni Belenda Umo Kech.
one event kanyo. Yeah. Otherwise, I appreciate and I still plead with those people that have not subscribe to our YouTube channel. This is me. I speak gimani chunya ana wache kamano. Awache kamano kaka en. Ngama wuoyo ni maraj podi anoka kwangono. Kopo na wuoyo ni maraj podi. That is how I talk. Ki feel ni ati in superior mwigire. Ngama superior were go fees bede odi. Koro kicheki winjo kanga tu wuoyo odi kanyo. Mano ngama dwari wach. To in a public domain. Ruto ji wuoyo kuome, who are you? Luo Trending Nation kuma opande inyenyolela wangi Makoteko look. Makoteko, this is a great friend of mine. Makoteko is a great friend of mine. Kidwaru t-shirt leuni ma ilungo ni casual wear. Casual wear. Imanyo Makoteko engi hoodie, engi sweatpant, engi several things. Several things. Jok madu advertise kodwa, we are still here. Yeah, maigir luo momako social media ma Luo Trending Nation. Enemy wache kaka en kuonde moke panjo wan ka kwa wacho to wacho. Be ok panda ngato ni yo jangolo moro ma iwacho no nyi Papa J ji no luori. Koro isebedo a position mar county, let them respect you. The same problem with the Tommy Safer, a problem maunyi Papa J nego. They want to be feared and they should be respected because actually they've contributed a lot to this music industry. Huh? Unyi Papa J kane thumbe ne pori itiyo go nyaka sani. Leech. We are gonna throw my jawai. We are wearing a molo tenga. Pokanane no mi pimogo. Tirudu daila. Pokanane no mi pimogo. Ting and day terunde. Ting and dindu. I'm gonna want you dinka niggas in the man. Mateno bate. Chumbe. Wanya lego pidu rete wa chokisung. Mudavadi te yokisung. Nganga wa chokisung. Nganga wa chokisung gidoluo. William Ruto. Wacho kisungu gedho lango. Tinge ndete. Ticha kiduogo in kendi bede. E chama mar dondruok. Ni nyenga gero te. Koro dondruok go mamuko ga nying. Ok ni kiwe to jipol pare onyi Papa J mono gini onyi Papa. In koriwe fans giema defendi. Nacho ni bwana ne. We come That is why I love Prince Indah. That is why I also love Musa Jakadala. Emma Jalam. You know, they will be silent. Okay. Shit. Tim Tiji. Umari niye lainde. Go podcast. Ine lainde. Ego thom. Kata ine office. Tim Tiji. Gigi te. Okay nya go thom. Kajo mielonge. Koro. Jamiel wene wa partner. Omiel tu uwoyo. Jamiel be kata chai kamano konya miel kokiwir. So both sides ngato nie lainde to laindi no bwade ichigo. Warum kedo next time. Pode no marinash. Chieno jemo mbele. Umari the truth matter. Oma Bay, see you soon. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'.
Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu weche gi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Ngani Bilha Anyango, social media kucha ungea kaka aluo be Bilha. An gima nyalo kwayo jo kanyanam wa medru neno Luo Trending Nation LTN TV. Mae mawacho adiera, Omari Nash kelo nwa gik moko miwacho gadiera. To kobet ni koso woko kacha to wadhi ng'e adiera ni. To kochopo kuomwa wanto wadhi mana medo ke. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Jaluo en janyadhi, to kanyadhi romo gi klas to nyinga chiel ema waparo. MC Suits Creation. Watwango sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude magichuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at MCDbogo, TikTok at MC Suits, Facebook at MC Suits Creation. Kata orno kwayo marie namba wa mar WhatsApp maen 070 10 adekari adek abirio ario nono kata 07 24 aboro nono ang'wen achiel aboro adek. MC Suits Creation. Quality and good service is our priority. Oteni ukelni kod LTN, Luo Trending Nation, Mopandi inyenyo elela.